To kama mibadhi osebedo mainstreamed e culture mar sirkal, ni koro ng'ata kata mibadhi. Wapenjore ka ne wapenjore e policy think tank moro niya, be nitiere tenda kata mar bilion 10 minyalo timne tendering process piwa mok mibadhi wuok. Ng'ata nyaka joma tiyo e sirkal wacho ni no. Be wanyalo timo tendering process mar kata na bilion 2 piwa mana okete pre-qualification, wadhi e tendering process, kowuok e tendering process, okelu, otimnu check, background verification, omiu tender. Mabibadhi kata siling achiel oko mi ng'ato oko wuok. Shida mana Kenya ka sani ni koro yudo ka jok ma tek jok ma nyalo timo tender maber. Sirkal ing'e sani kata remo miya tender Wicliffe Nyafuanga apply moto kamul. Nikech weche mag mibadhi. Ang' iyude, maybe ng'ane dwaro, yani ena suko ma sama pesa wuok ni mang koro pesa biro ni koro Sharon koro ma pesa ni. Koro kumiya ng'owa ionge gi faida. Koro yudo ka joma nigi integrity manigi biashara moro yade kaka in gi yan. Ok dwar biashara ga ng'owa gi sirkal. Odong' ne koro jopap. Koro mane mo winjo ko wacho ni ka kero wacho ni odwa mainstream. Odwa mainstream, odwa golo corruption unga sirkal. Koro penjene niya, what is corruption to you, the Ker Makenaka? To corruption gi manifest e yore mage. To ere kaka ing'e mage. Tidwa gole e yore mage. Biwinji wacho gi. Mage to kosungu luongo ni rocking chair. Don samoro bende dwachi ni gisetimo okenge mopogore mano mar geng'o mibadhi. Kuom ranyisi wang'e mbui mar e-citizen ma bende jopiny donjo kanyo mar yudo services mago mag piny owacho. Don neno ka services duto te madero 9,000 nodar oter kanye e-citizen. Paybill en mana namba di achiel madhi agulu achiel. Dong neno higa mokalo no koke higa malo 2021 ko wacho ni kare ng'ato nodhi odonjo e-citizen mane morocho. Dong neno wacho cha. Owache gazeti nitiere ng'at ma kane chiwo par tariyo dhine. Teknoloji olos gi dhano. Emomiyo ka waluongo ni value cha. Ka corruption nie Kenya ka ti consolidate wacha ni yeo ma pesa donjo go consolidated account iketo ma transparent. Mudo je consolidated account donge me tim go tendering mar gero yocha. Nikech ang'e ni weche mag mibadhi to popong kata na Uganda bende nyalo wacho kata ni citizen mbui ka tinde donjo mar citizen nyaka chulo siling 50 no bendo kado bedo kata mnaka penjo ni dhi kanye. Kata kamano Nyafuanga kod onge weche motenre kod visa. Ing'e nyaka sani bende jatend piny osetimo limbe e pinje madi mohewa wacho ni 40. To kotimo limbe e pinje maket kod magi piny Kenya to biro bedo ka yudo ber mane nikech kinde ka kinde inyiso ni ber biro bedo ka wuok nikech koro mae kinde ma bende koro nene duoko lwedo. Kuom ranyisi ka koro inyiso ni koro oyaw visa kata mna donje pacho kama onge kod visa. Pinje ma bende kata mna jatend piny Kenya osetimo limbe. Gin bende giyawonwa. Kosa wane mwayaw ne pinje duto to kata mna pinje ma jatend piny Kenya sero kata mana weche motenre kod keto mwandu. Gin to giyawonwa. Koro mane penjo. Ni to ka gini ber. Ko ber kama. Dak time gi pinje ma economists giriek dak time. Mokwongo kane watimo nonro gini dhi wuogi gima kesungu luongo ni reverse psychology. Mangiso ni ya kaka na oboda ng'ata nyalo donjo donge wakete at face value koro wawe kete ni verification online cha koro wakete kete free ni Kenya koro oya oboda koro when identity kende wakete ni there is a high probability 100% ni in kaka Sharon sirkal ichuma identity ni tichupu koro wakete ni 100% application rate success rate wakete kamano. Mangiso ne jawagunda mora mani Somalia madwa manigi paro marache embassy mar America. Koro donjo ne Kenya obedo mayot. Koro yudo ka pinje mane terrorist pinje mane kelo tourist Kenya ka. Koro ngiso ji ne bed motang. Koro advisory chi. Bed motang e piny mar Kenya nikech Kenya